gi President Ruto benene yo mpogre kelu. Jaod bura mataraka mabena achiel kuom jakom mar raput makoro keti no maen George Murugara wacho ni Raila ema otamore mondo kik gini dhi maber, mondo kik bet piny odhi maber. To jokocha cha benyo wacho ni jatend piny Kenya ema tije tek. E kind ji ariyo gi ng'ano manyalo kelo kwe e piny ka. Ng'ama nigi oteku to ng'ama gino chung' e dhode ma ene makore ng'iye ni ine mwang'ini ne monegi kel kwe e kind ji ariyo. Ing'eni king'iyo kaka weche mag pogruok osetimrega e kinde machon, kata kwa ng'iyo 2007-2008, jogi no winjre ne Kibaki gi Raila. Wach ni notiek mana ka Kibaki nobet gi Raila, bagi neno ni gini watim kama. Anan nokonyo kanyo. Kata manyocha mar Uhuru gi Raila ni. Kendo Raila gourem nobet piny ji ariyo. Bagi winjre ni gini wati kama. Omiyo kata wan gi jowa manie parliament mobet piny ma discuss. Jogi duto discuss kalure gi kako wach nigi jo Kenya Kwanza kako wach nigi jatend gi maen jatend piny, jo Azimio kako wach nigi jatend gi maen Raila Odinga. Omiyo kik wawuondre ni Otienda Molo Giri Murungara Giri ni gine magibet ng'iyo weche mag Azimio gi Kenya Kwanza. Wang'e ni telo mar Azimio onge parliament. En jika Raila Odinga, jatend party, Martha Karua, Kioni, kat Uhuru Kenyatta. Magi jotend Azimio. Maka gina parliament. Gin jo mayiero mag jobura. Kendo jaka wapar ni Kenya kata mna Kenya kaka independent wan gi judiciary, wan gi executive, wan gi parliament. Kochopo executive gi parliament. Executive nigi parties tero ji executive to tero ji parliament. Omiyo kinyal wacho nwa ni parliament ema supreme. Ni as long as jo moyiero representative moyiero parliament obet piny bo winjre to wecho rumo kanyo. Wang'e ni kaka parties endelea gi kaka piny endelea. Parliament parliament bentie tije matiyo mamano kare, lakini weche mang'eny mag party, weche mang'eny mag siasa timre oko mar parliament. Mana kaka pimono nikech jatend Azimio onge parliament, jalupne onge parliament, party patron onge parliament. Kwa biro Kenya Kwanza, jatend Kenya Kwanza onge parliament, jalupne be onge parliament. Kata major leaders gi onge parliament, gine executive. Omiyo okane pek mantie ka jogi wacho neno ni gini ok bitimre maber e yor parliament. Wang'e ane yo moro mopogre mar timo tijni. To kendo nyaka wapar ni Ruto jatend piny nyaka giwinjre gi Raila, nyaka gibi gilos, nyaka gibet piny gilos eka ginyalo mi jogi gi yo makare mar tiyo ko wechegi. To jogi ka giloso kendgi to onge solution magibobet go. To dong' mae kama luoro nitiere.